Obila e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi nono nek ma koch mar japuonjre manyako manotimo penj mar grade 9 manyo oyudi ka onegi kendo ringre ojwang' ei bungu e gweng' ma Chamakoa, Kasgunga e kar chung' od bura ma Suba North. Aka ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerono, familia mar japuonjre no ywak ewi kit nek ma koch manotimne kendo koro gidwa ni obila omak achije ma itudo gi nek mar nyakono. Rumbi mar lit gi kuyo okwako dala gi japuonjre Fedona Wuoro Chieng' mane otimo penj mar grade 9 e skul primar ma Wanga e Kasgunga Suba North bang' kane onege kod nek moro magalagala odiochieng' alanga kane owuok odhi rego e chiro ma Kirindo. Min japuonjre no Mary Ochieng' wacho ni nyathino ne owuok kadhi rego Jumapil kar saa 5 mar okinyi, kata kamano ne ok oduogo pacho, gino manomiyo gibedo kod chich kendo chako luwo ndache e senta ma Kirindo kama ne odhi rege. Nawe dala kako loso oduma mondo dhi oregi, an bende nadhi kowadwa moro no nditi. Aduogo odhiambo gimoro saa 11:30 tayudo ka ripode onge ni noseduogo, nodhi rego gimoro saa 5 mar okinyi. To ka duogo ayudo jowadgi manodong' dala ka, to kona ni owadgi mane gidhigo, mane giwuogo ka gidhigo Kirindo, owadgi notelo mbele ne ten nodong' chien. Koro owadgi no kadhi Kirindo duogo, to duogo yudo koduma opukre e ali moro kanyo. Koro owadgi no koyudo gigi to biro go dala. Koseduogo go dala, kae ma koro gichako fwenyo go ni nyathigi no onge nikech nowuok nodhi rego, to yudo koduma opukore ma yudo fuko ne gi filota gi gima no otwe e pesa, otamba mano otwe e pesa. Miyo no wacho ni bang' wuotho kendo menyo kuom seche ne gipoka giromo gi bando ma nyathino ne dhi rego ka opukore tie bungu moro ka fulota konchiel manorwako kod gik mamoko. Bende ne giyudo machiegni kod bungu no, gino manochuno mondo gidonji bungu no bang' remo kayo bang' kane osenege. Ka koro familia mar nyakono kwayo sirikal mondo oyie konygi timo nonro matut mar ng'eyo gima nokelo tho mar nyakono. To kochakore gi kar kanyo gimoro noyware piny miweno ywa ng'ato. Koro kar kanye wachich go ni bin kane ng'ato timo ne gima rach to en ema oywaye kanyo no. Koro wachako manyo gi kanyo gi kama ni gimoro ywaye no. Menyo nyaka seche mang'eny ma kogiko odhiambo otieno saa 5 ne pod wamenyo. Koro otieno saa 5 ema wadhi wayude godo. An mana chiliel ma chwore nosetho nene ma nyithindo ge manya dongo. Koro ka sirikal nyalo konya to gikonya mondo ayud ratich nyathina no mondo oyudre. MCA ma Kasgunga Wuod Nura Odongo mane otimo limbe e dalano ne okwedo nek makamano kane okone tendo obila sub county ma Mbeta mondo otim nonro mapiyo mar mako jogo eko matudo kod nek makochno. Tim motimore ni kabisa ni otim moko ningo timre. Nyocha otimore Waundo kendo koro ochako timore ka. Wadwaro ni mondo jo sirikal odhi mapiyo piyo, the DCI, the NIS, and even the uniformed police mondo wayud ng'amo timo gini, mondo adiri ong'ere, mondo wang'e gima omiyo timo gini. Jalup komisona sub county ma Mbeta Peter Mutiso okone obila ma okwach kisa ne koro kaso nonro margi mar mako jogo manonego nyathi ma nyakono ka okone kit nek makamano nyaka koro gitieki alworano, kendo jiwo jopiny mane kon maling'ling' mondo chiwnegi mar konyogi e timo nonro. The pattern is so disconcerting because just recent, late last year we had got incident at Kamsama. Similarly, where a young primary school kid was also murdered in similar circumstances. And earlier in the year of 2024, there were 2 incidences at Rusinga Hill where 2 female persons were found murdered, and also similar instances. Any information that could lead to the arrest of the culprits should be volunteered as soon as possible. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.